Nyakwara Mogejwang arwakni machiegni chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara Mogejwang kawuono e mesa mar ohala gi mwandu wachako kod sigand Maureen Atieno. Maureen Atieno en ja ohala e kaunti ma Nairobi kendo ohala mosebedo kotimo kuom kinde maromo higni 18 gi wiye. Kawuono oleronwa mor mantiere timo ohala ahinya ka in gi siso mano mar tweng'o kaka ohala. In gi kari mar tweng'o kawuono konowa kaka nochako ohande Kariobangi North Market kaka kawuono olony mochako kuonde mopogore opogore ahinya koro owuok e weche mag tweng'o to sani ouso materials mago mag twang'o sude, mag twang'o sede, mag twang'o kata lewni, mago mag joma mine kod joma chuo. In gi mibiro nyiewo emibiro yudo. Wawinja ne sigand Maureen Atieno kaka nochako ohala kendo kaka otae pile ka pile. An iluonga ni Maureen Atieno Soti, anya jo Ugenya, mutedo Ugenya be. To ohala ni nachake sana nachako gi tweng'o. Natweng'o kutoka 2007 nyako chopo last year makoro nyaamua ni mondo alok tich. Emomiyo kawuono achopo kama koro unenani. Asebedo ka tweng'o kuom higni mang'eny to kalure kod kaka tich samoro dhigi kaka seche moko bet na chaka amua ni mondo alok tich nikech nabedo ka tiyo tija mar tweng'o no to ne chopa time ma seche moko nanyalo koso pesa. Koro ing'eni gimoro kitime ga ming'a to ichaki bedo kod paro moro ni achaka loki e biashara ni ochako bedie machielo to nikech nodhi kod tweng'o emomiyo naamua ni mondo atime nikech naneno ber ni kata kalure kod kaka ji time. Koro naneno ni mar mondo mi aloke. Ng'ato loko ganya to samoro nyalo ga loko tich. Koro naamua ni mondo aloke. Nyaka nyachak tija ni to aseneno ber mang'eny. Aseneno lokruok mang'eny. Kalure kod kaka asebedo katime, aseneno lokruok. Pogruok nitie gi kaka natweng'o to kod kaka koro sani auso material. Nitie pogruok mang'eny kabisa. Challenges to nyaka bediga seche moko. Ok nyalo kosore. Lakini dwaro ka ilane a lot. Ing'eye machalo nade. Isome machalo nade. To ka isebedo ni ilane mang'eny to ing'eyo inyalo pitia. Inyalo ng'e kaka ipitia challenges ma en godo. But onge challenges ahinya. Kaka koro sani an kod materials ka miluongo ni Ribbon. To an gi material ka miluongo ni Lucas. An gi material ka miluongo ni Lexus. An gi material ka indigo miluongo ni Crown. An gi materials miluongo ni an kod Stripe. Koro ng'amo biro to kao mana mare modwaro. To giduto kila material ka material nigi beche. Apimo gi e mita. Kila material digi mita. Kaen kaka Ribbon odigi 380. Kaen kaka Lucas odigi 350. To kaen kaka Crown odigi 320. Lexus odigi 300. Koro lure gi kaka ini wuon idwaro. Idwaro mar shati kosi idwaro mar suit. Awacho kata gie sani. Dina ng'e chon kata dina chake chon. Dikoro an mabor. Mopogre gi kaka ne an kana kinde mana tweng'o. Dina chake chon digo nyan mabor sana. Nikech aseneno kode lokruok. Asetime sani 2 years. Taseneno lokruok maduong' maloyo kata kinde machon manyocha atweng'o cha. Koro kanye madwa wuoye kawacho niya kinde mana tweng'o nan kod napitia nitie challenges mananeno
Koro gini nen gima nasebedo kagombo. Ineno? Napitia matek seche moko e tweng'o kanyo, samoro bende nende customer mi pesa, itiyo gi pesa marach, unaona? Samoro ipo ichamo kata pes customer kapok itiyo, ineno? Koro chopo kama koro itiyo kod pesa ma chako nwang'o pesa no machielo otami, tok ni otami nang'o, iyudo tich dichiel, wach kata mne wik achiel, iyudo tich dichiel. Kiyudo tijni dichiel, ikuong itiyo kod pesa ni ki expect ni idhi yudo pesa moro machielo, idhi yudo pesa moro machielo. Saromo kapok iyudo pesa. Customer inwang'o ka seche moko dwani mondo gol dhao, to samoro ken heroni. Koro nawacho ga niya, ka Nyasaye chieng' moro konya, tacha aloko ohala ni, achaka ayud tich moro machielo mondo atim, nikech en gima nasegombe, en ohala managombo kutoka kitambo. Nikech nanwang' ka koro napitia challenges ahinya e moro chandego. Chopa time samoro akoso nyaka fare ama awuogo kanyo ka adhi ot. Chopa time seche moko akoso nyaka anindo nyaka e stall nikech akoso pesa. Ineno? Koro napitia mang'eny, emomiyo nachopo kama koro amua ni alok tich mondo koro abi e maendigo. Seche moko to ne chopo mane adok piny, sana kana tweng'o. Nadok piny kabisa. Iwinjo? Koro ne chopo seche moko mawacho ni yawa, kapo nanyalo nwang'o yo manyalo loko kod ohala ni, nikech kinde duto wan kaka dhano, wagombo mar mondo mi wasudi, ok mar mondo mi wadog chien. Wagombo mana gima tero wa mbele. Koro nagombo ga ni ka Nyasaye chieng' moro nyalo mako bada odiechieng' moro kendo machielo, tanyalo loko tijani mondo achaka donje tich moro machielo. Emomiyo naamua makora duoga loko ma, nikech nodhi gi tweng'o to nahere. Emomiyo naamua ma aduoge ma. Ohala mar uso mar tweng'o ber to ka in kod customers kabisa, to ibedo ng'ama jadieri, okorach. Lakini mae to koro nanwang'o ka koro ber saidi mopogore kod mar tweng'o. Emomiyo nyaduogo makoro aketo pacha duto ema. Okay, gima nyalo wacho en ni sasa itimo biashara kata mitimo ohala machalo kaka ma, nyaki bed ng'ano manyalo wuoyo, kata ng'ano majambola manyalo wuoyo kod customers mamage e yo makare. Ineno? Duol ma igolo seche ma iwuoyo kod customers nyalo miyo customers biro kendgi kendo giluongore aluonga. Ineno? Gibiro, gimanyi, ibiro winjo mana ni nyako moro ni kaka moro kae, kata stall number kama kamae, nyako moro ni kanyo. Owuoyo maber, mano kende oromo kelo ni customer, kendo ineno ka gibira. An gino manyalo nyiso ng'ano manyalo gombo timo biashara kata ohala gi dholuo en ni ohala kohala nigi challenges mage. To nitie dok piny, to nitie sudo malo be. To sasa ma ng'ato ochako timo hande, kik ibed kod chuny moro ni yawa, kata kopo ni opodho nigi dichiel tiwacho machoka chaka doge kendo. Inyalo dok piny, inyalo dhi malo. Koro sasa mineno ka idok piny, beda gi chuny motegno ni bro timang'o, ibro chaki chung kendo. Namba na makari Obangi kidwa yuda, ibo yuda e 0720 812 460. Mane namba na makari Obangi. To namba na mama Kina ibo yuda e 0702 240 145. Jwang'en geno mara ni sigand Maureen Atieno ujiwi e yore mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Wakaw yo masani ka waduogo kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Pamela totinya joyala nyore mu bebi om kabudho. Dola Kabari, Woda Dhiambo.
Mama na iluongo na Dhiambo, nyar pedo kaluodo. Koro adongo kadana. Baba na gi mama na ne jo pogre kawatiyo. Chuny jakwaya kendo jabenga maumbe lach. Baba na ochako puonja thum 96. Ei gwenge Masakwa Bondo, wagoyo mbaka kod Dola Kabari, mayaonwa chunye ei wuodhe mar thum kod familia mare. Gimomiyo anachak ni band ni orchestra super haki. Nikech nadai haki na, to noriemba kadai haki na. Ng'e jothumbewa, tich abich ni kochakore saa 2 okinyi, kasto wanuoyo ngeso saa 5 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Nyathina, abiro chopo Chandigarh saa 4. To wachna ne gimoro. Ang'o momiyo niti timore koda kama? Nyaka sani en pok ogochona mondo wachna notim arus. To an kae, achalo janeko. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne ok dwani jathomo nyom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'e chenro ni mar ohala gi mwandu kendo en moro mara ni pod ikete e chenro ni arene wachaki nyaka sani. Parni e chenro ni inyalo ndikonwa kikonwa paro mopogore opogore ma intiere godo kaka inyalo bero chenro ma kamae in kaka jaohala kamoro amora ma intiere kokalo SMS line wa ma en 23 kata e mbui mar Facebook idwa Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kod kuonde mamoko kaka mbui mar X kata Twitter kokalo e Ramogi TV KE. Nyakwa Ramogi jwang' kawuono e mesawa mar ohala mar juma wamenyo sigand Isaac Oluoch. Isaac Oluoch osebedo katimo ohala mano mar uso kiyo mago migedo godo kata mago minyalo tiyo godo e udi. Ing'adogi Nyakwa Ramogi jwang' to mana kaka ohala ma en ohala achiel ma ka imako gimoro tiweyo molwar. Mano e giko mano mar mwandu ma bende nyiewo kod pesa mathoth. En ang'o miyo osetimo ohala ni kuom thuolo mohewo higni 20 e kaunti ma Nairobi. Wayudo thuolo mar bet kode piny, omiyo wasiso kachal koda kachiedh nade ma bende okale. To kawuono, kalure kod tich matek motimo, mwandu ma bende omako pile ka pile. Okono adier ni ohala en gino manyalo kelo ni mwandu, kendo kawuono, Isaac Oluoch e ja ohala wa mar juma. An iluonga na Isaac Oluoch, to wan partner gi Grefas Otieno. Watiyo tich mar glass mat. Wakao kiyo sheets madongo to wauso ne ji in pieces. Wasetime as from 99 nyaka sani.
Ohelni to thoth lakini nitiere moro marembi donjogo nikech ka wabiro Nairobi to ng'ama okelo orwakowa e tij tiyo. Ne watiyo Kamuindi to kane wayudo ka waseol gi Kamuindi to waduogo wachako koro tiyo marwa. Kwanza dwarore ni mondo ng'ato ng'eye nikech en gima sharp ong'eto. Koro ne ging'eye ming'e kaka inyalo handle nikech inyalo biro kode koduong' kamano mong'adi mochako timo ang'o omiyi asara. Koro dwa ni kwanza ikuong ing'eye kaka inyalo handle kod kaka inyalo pime, kaka inyalo use. Yuto tok duong' mana ma wanyalo yudo kaka wakonyogo nyithindwa to mor biro ga sama yuto ber to gi sani to yuto ok ber nikech piny be oridore. To ka Nyasaye be oloso wayudo ma wachamo, wayudo ma wanyalo tero go nyithindo e skul. Changamoto to ng'eny nikech kuom sani bei ni malo, kiome to be inyalo paro ni dhi yudo e gimoro maber to chako obayi nikech bei ni malo. Kakiome kod kakidwa no use tek. Chon bitno ber nikech chon ne kata kane ji gedo matin to ne inyalo yudo ka jokio be ne tin, koro ne wayudore mayot. To sani to koro ji ng'eny matiyo ohala achiel ni, kasto bende joma gedo be nitiere systems mang'eny mosedonjo ma itiyogo. Moko gin ma onyiepo to dhi oduogo, moko be wadwarogi kuonde ma gigede. Koro kidhi miyudo ka ng'ato gedo to uwinjoru to omiyi tich mondo itim ang'o, itine. Kamano kaka wayudo customers moko. Moko be osiepe wakelonwa nikech ka koro atiyo ne ng'ato to neno ka tiyo maber to kelona ng'ama chielo. Competition ng'eny nikech iyudo ka kata mana ot mani igero kama denyi minyalo paro ni nyalo dhi dwaro tich, tiyudo ka Muhindi bo biro dwaro tich kanyo, seche moko ja China bo biro kanyo. Koro ing'e ni wan Afrika ng'eny ne waluoro joma oko gone manyalo tiyo maber. Koro iyudo ka tich weyi tini ng'ama machiegni to ikawo Muhindi imiyo tich. Koro en ywaruok matin mantiere. Nitiere seche ma en malo sana kaka holidays gi nikech yudo ka holidays jok mang'eny dwa loso kuonde ma gintiere mondo obed maber. Koro yudo ka seche go ober kidogo to seche mano mol to koro nyaka vumilia kaka joma chielo nikech ok inyal loro tiji ni koro onge. Nyasaye ong'eyo seche moko kiny obiro. Lek to kwanyal wacho ni osechopo kare nikech kapod ngima lek ng'eny, gik mabiro ng'eny ma ok mana kuom vijende ma paro ni dwa donjo e ohala. Nitiere gimiluongo ni kuvumilia. Dwarore ni mondo ng'ato vumilia nikech inyalo chake tiyudo ka environment ok oyie kodi. To koro ok onego bed ni loro, itemo ma dwaro yore minyalo timego. To ka be yawe ni mondo idwa ni mew ndalo 2-3 to nyalo goyi piny moweyi kin gi tuo. Nikech pressure kosedonjo kuomi chuno ni nyaka ibed matuo. Nikech ang'o, yawe kin gi geno moro mar ni adwa no dhi maber piyo. Ohala en gimilombo kaka nyathi, inyuole itere mos mondo oyud kaka onyalo wuoth. To awacho ga pile ni kineno ka ng'ato tiyo kawuono kiny oduogo, dwe manyien obiro, higa cha ochako obiro, kanyo nitie gima oyude matin. Koro kuvumilia nyalo miyo iyud gimoro. To ka idhi ng'wech to kinyal chopo maber. Ohala ka nitiere weche mang'eny. To ng'ama ni ohala, kawarango mos kata mana e Kenya ka,
sekta mondiko ji mang'eny en ohala. Kech yudo ka kata karwa kaendigo wan gi vijende mwaketo kae matiyonwa makonyowa tich. Ka onge to be waketo gi aketa gi yweyo, to ka nitiere to watiyo kodgi. Koro sekta ni emondiko ji mang'eny ma loyo sektas machielo. Ohala dwaro kuvumilia, to odwaro bedo motang' seche te nikech piny lokore. Inyalo yudo kaka wuono ne un maber, to nitiere gimonego bed ni timo mondo kiny timang'o. Uyud ka uchenj wuok kama nye untiere cha mondo ubed kama chielo. Koro dwaro rieko ma pile pile. Ok, koro ng'ama dwa biro ka, ken ng'ama town Nairobi, odhi kao gari number 8, kata odhi kao bus number 32, ma gole Kencom, to biro to we kamiluongo ni Makina, mlango ya soko, kodonje i soko ka, to kata ochopo mane parking kanyo kopenjo tidhi kele nyaka i store. Koro kanyo to ler. Aya, ng'ama ayo Lang'ata, to dhi donjo gi ndara mapiny kocha, biro nyaka Kianda, ko Kianda okalo Olympic, to biro kamoro ni Makina. Kichopo Makina Market, kati chopo na idho gate mipenjo, jok mane idho gate go, keli kele nyaka i duka. Koro wan kama ler ma ng'ama dwaro ayudo mayot. Nyakwara Mugejwang' sigana ka sigana mwakelo ni chero ni mar ohala gi mwandu en mar puonji ni adieri ohala en gino manyalo timore kendo kotayo yo makare ohala nyalo kelo ni mwandu. En geno mara ni kawuono sigeni ariyo mwakelo ni mar Maureen Atieno kod mar Isaac Oluoch oyawo wang'i kod apachi ni adieri ohala en gino manyalore kendo inyalo time ma okel ni mwandu. Mane makelo e giko mar chenro odiochieng' ma kawuono. Turi koda kendo juma manyien ka wamenyo ni welni mamoko wadhi miriek ni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com.